Nyithindo manyiri maromo 120 mosebedo ka odak e kar jot ma Komotobo e sub county ma Kuria East bang' ringo nyange oduok e miechgi motelo ne yepo mar sikunde e kinde ma pod luoro nitiere ni thothgi kidek chun kod nyange ka moko bende nyalo yudo midhiero e chopo lek maggi mar somo. Jafwamb marwa George Juma miyowa ler mathoth. Bang' bedo e kar jot ma Kojolo mar Komotobo Manatha Mission kuom kinde maromo dweche 2, nyithindo manyiri mane oringo nyangego ma Kuria e giko mar higa mokalo ne owe thuolo mondo koro odog e miechgi mondo giikre ne yepo mar sikunde. Nyithindo manyirigi ne omi kony mopogore opogore ma oting'o buge mag somo, taulgo mag ria kod mamoko madhi siro sombgi kod riwruogno ma MICONTRAP. Kata bed ni gidok e miechgi, kuonde mane giringe nyange, luoro to pod thoth. Ni dek moko kuomgi pod chun kod nyange, ka moko bende koro dek lek margi mar somo koro nimo pi bang' jonyuolgi ramo ni ok duokgi e sikul nikech ne giringo nyange. Wanapokuwa wamekimbia na kukataa ukeketaji, wanapata shida katika upande wa kulipiwa school fees na mambo mengine mahitaji ya msingi katika maisha yao. So tunaomba kwamba iwapo tutapata nafasi ya shirika amba mtu ambaye anaweza akasimama na wasichana kama hao, wapo wengi ambao wamejitokeza kwamba wanatoka katika hali ngumu na pia wanahitaji msaada ili kwamba waweze kutimiza ndoto zao za masomo haswa. Skewed for the period, but actually they are going back to the same parents who wanted to circumcise them. So we are not sure whether some of them are going to end up being circumcised. That is not known because nobody follows up that. Very important to have a permanent government rescue center. Jatend tij riwruogno ma MICONTRAP e kaunti ma Migori Coletta Bwai wacho nitiere moko kuom nyithindo mane oringo nyange ma osechopo irgi kawacho ni jonyuolgi odagi ni koro ok nyal siro sombgi nikech ne giringo nyange. Mmoja ameweza kutupigia simu kama MICONTRAP, tukajaribu akafika hapa Komotobo na hatakikani hata kwao. Kwa hivyo tunakuwa na hizo challenges, sababu akihitaji anahitaji kwenda shule, anahitaji kuhudumiwa, ana haki pia ya kuhudumiwa. Ningeweza kuomba kwamba serikali iweze kusimama na hawa watoto, tuweze kuwa hata na rescue camp, hata kama ni moja Kuria East, moja Kuria West. Inaweza saidia sana. Jokedo kod nyange mag nyiri e kaunti ma Migori wacho ni gima duong' ma onego tim kod piny owacho en gero kuonde jot ma nyiri ma oringo nyange nyalo dakie kendo migi kony duto kod piny owacho nyaka chieng' gitiek sombgi. Kupata watoto kutoka katika sehemu ya Ntimaru ambao katika koo zote za Kuria wao ndio wamefanya hiyo tohara ya wasichana watoto wa kiume. So kuna wasichana ambao wamekimbilia katika kambi hii, tuna wasichana karibia 120. Lakini kama serikali, hata kama ni wabunge wangesema kwamba acha tuchukue hata CDF, tuweke hawa watoto mahali ambapo inaweza kuwa rescue. Na rescue sio kwamba ni hawa watoto peke yake kutoka kwa FGM. Kuna issue ya gender based. Hivyo tunaomba kwamba serikali iweze kusimama kama inaweza kutupea hizi rescue mbili. Hata kama itakuwa moja, hata kama ni Migori County, lakini watu wanaweza safirisha watoto na waweze kufika mahali ambapo wako safe. Coordinator mar MICONTRAP kendo jakanyo mar Pan African Women Association e piny mar Norway Bent Adhiambo wacho gisetemo dhiro piny owacho mar Kenya mondo koro oger kuonde jot ne nyithindo manyiri moringo nyange. Kata kamano, mae koro pok otimore. We have been asking and also asking the government to come to rescue these girls with the permanent rescue center. It has not come to be there now. They have been using these temporal centers, which is not very good because after they are sent back home, they are not still safe. Adhiambo ni bedo kod kar jot ma nyithindo ma oringo nyange nyalo dakie nyaka chieng' gitiek somo kende madhi bedo yo makare maneno nyithindo manyiri ma oringo nyange odhiyo kod sombgi nyaka gitieko. The importance of government rescue center is a center where they can go and stay for longer periods and go through education and are done with the education with support from the government or with those who are willing to support them through education. So it's a center where there is no threat, there is no going back to the society and also facing the circumcision. So George Juma, Ramogi TV, Migori.